gin owete kendo gidongo kumoro achiel. Inyalo paro ni Moi ema nokelo Ruto e siasa ka. Ruto ne en yudh Moi. Koro Gideon to gi Moi mago wete. Gik ma samoro ji neno ni gintiere gi political differences macha onge, macha mana PR migoyo. Koro miyo rombgi ginyalo discuss gik mang'eny. Namba achiel ginyalo discuss development margi mar their region, kaka jotelo mar region no. Namba ariyo ginyalo be ng'adore rieko kaka onego bed ni gitayo siasa margi mar by election madhi timore kanyo. Koro aparo ni romb William Ruto gi Gideon Moi ok en gima wendo. En mane gitimo public. Gisiro gitimo moko samoro ma ji ok nyal neno privately nikech gin joka ng'ado achiel. Nikech romo kama gitimo na motelo ne wadong gi matin ne wacho ni dwe achiel nikech wacho ni dwe achiel ma kama nikech yiero madunde timo next month dwe mar 11. Kata kamano iwacho ni Gideon Moi bende kochung' ja UDA bende ochung' e kar chung' od bura e kaunti ma Baringo mano Vincent Chemitei. E kin mamoko bende ni wacho ni kana gitwake bende gitwako tende kod ohala